Juang chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Duol mar gavanas komakre gi sirikand kaunti ma Homa Bay gi Safaricom M-Pesa Foundation otieko juma makende mar nyiso jopiny ber loch gwenge ka en juma makende ma bende ne gitiyo godo chiwo ne jopiny thieth manono ma onge chudo kaka yor ikruok ne romo mar loch gwenge kata devolution conference matimore dwe manyien. Kaunti ma Homa Bay ema dhi bago romo mar loch gwenge ma higani dwe mar 8 e kind tarik 12 nyaka tarik 15. Romo mar juma achiel motese ni devolution sensitization week osebedo kadhi nyime alap tuke ma onundo e boma mbita mar miyo jopiny puonje chenro ma counties temo. We devised a devolution sensitization week to engage with the stakeholders of Homa Bay County for citizen engagement, civic education, bringing awareness to them, and of course getting to understand their voices in terms of governance issues, financing, equity distribution of resources, and the like. And week ma olosi mondo jopiny olalre kodwa kod jo Council of Governors mondo wago emba kanite evolution ni be otiyo kosoko ti. We are also supporting the registration of SHA. So patients that who would require out of this would require for longer treatment. They are then available. Then they are able to access SHA, the SHA benefits, and for the first 40 of these patients that are registered on SHA, M-Pesa Foundation will pay for them for the whole year.